Tejera Malolo TV en kine makare ka uturo ni maru wa kiachela kachela sani iriwa uoyo eweche matimore koni kod kocha ka Uganda ikore ni yero antiere kod jalonye studio kaili weche weko mag uchumi ka achiel kod weche mag siasa mabendo biro rango ni to weche mag siasa ka achiel kod weche mag uchumi dhi nade e kinde machalo kamagi ka achiel kod siasa madhi nyime sani ero wa studio kamano ja mosoga ndamagwa aka utpolo ni makende mos jo winjo wa kod jok maneno ni sani abiro kanyo mondo puonjri kendo ni mor mathoth ahinya nikech kuom higni mokalo dweche mokalo asebedo kabiro studio ka tawacho ni jini mondo ji oikore ni wach goyo kura makoro wadhi goye tarik 8 osemana chopo jok manokawo ombulu manowinjo osekawo ombulu boseikore koro un ema koro nyaka wuog oko mondo udhi ugo ombulu kendo yier jotelo modwaro mor man go en mor maduong' ahinya nikech sani thuolo makoro miwa mwadhi yierre erokamano nyajara genya kapok wadhi nyime to mana wach mar turnout no aneno ka jo siasa mathoth osebedo ka miye pek kanyiso oganda ni sa uchopo manyaka wuog oko mondo ugo ombulu iparo ni turnout ni ang'o momiyo nyaka obed malo akwa mondo achak loso kaka ja-Kenya ae tabro loso kaka onage wuod luo ma wuod Ugenya kaka ja-Kenya en ni ng'ata mosechopo higni 18 manigi kipande kendo no register kaka voter onego wuog oko mondo odhi ogo ombulu mondo odhi oyier jatelo ma ohero muparo ni nyalo tiyone maber. Mano en a civic duty mono beno tim. Yes. Wasebedo ka waloso ka openjore wach telo ma wan go sani. Wasewacho ni telo mantie en telo mar akwede kendo en telo ma mibadhi ogundhe. Koro nyaka wuog oko mondo walok. Mano loso ka jaluo koro. Ni mondo walok telo nyaka jowa wuog oko mondo okura. Kok gitimo kamano wabro dhi mbele kod wach matelo mangoni mantie telo mar akwede en telo mar mibadhi ema bro dhi mbele. To nitie wach moro bende manyaka walosi sani wasebedo kwa wacho ni wadhi goyo 6 piece mano osewernwa kabisa kendo sewernwa malich ni gonwa go in 6 piece sana kuniweri wach ni ahinya en kuonde kuma wuokie Luo Nyanza ichake gi Siachwa idhi Homa Bay tidhi Migori tichopo Kisumu. Adiera makende en ni kata wuondre ni ji 10 kende mago kura Luo Nyanza to wabro nyuango jotelo majuluo kata bende ji 10 kende. Koro voter turnout mamarwa ok en ni konyo governors kata senators kata women rep kata MCS kata jaod bura. Voter turnout mamarwa nyalo mna konyowa ka wuok oko ma wanjo mang'eny bwagoyo kura ni ker ma Kenya ka mano rako bro konyowa. To kopore ni watugo gi kura ni to wabro nyalo rito kuom higni kata 50 mondo wayud ng'ato manyalo riwo oganda mamoko mondo kony joluo yudo telo makoro ochiemwani. Nikech mondo iriw oganda gi te mikoro gibedi toki ok en tich mayot en tich matek kendo wach ni miyo wago kaka oganda omiyo wago nikech mokwongo waluya bro wacho neni wase support mna didek jokamba bro wacho ni wase support mna dereyo jokalanjin ni de gop gimoro wan go mane gi support wadichiel mane bro mi wago go maduong kabisa emomiyo sani kura mwadhi en nyaka wuog oko wate bwago kura kaka dwarore mondo bang'e kata kiwacho penjo wach bu wacho ni go to wan go ne umiyo wago ne wayombu koro go wanya chulo to ka en go makoro dhi pi kamano to ok bi konyowa emomiyo ne dwaro ni jowa mduog oko mondo go kura kok giwuog oko jok mang'eny to sirikal mar akwede mar mibadhi mar ayany
wabro dhi go mbele kumine gichkendo. Awinjo ke wacho machalo kamano to ochalo wach ma karange to owuoye siasa weko ma bende wanyalo wacho ni kadiponi migosi Raila Amolo Odinga oyudo kom mar ker mano en gima ber. To kadiponi ok oyudo kaluwore kod winjruok mane giketo kaka NASA neno biro mana dhi e tam achiel. Iparo nade siasa mar onagi kadiponi exit mar Raila biro nyiso me siasa mar onagi. Onge jaonagi manyalo chako kawo teku machalo kamano ma oganda lowo e kod gwenge duto. Emomiyo wacho ni mondo wachope kan mosechope. Osekawa higni madimina 50. Yes. Chakre pinyne chak bende. Pok wanene ka shemejiwa abandu oriwore karachiel. Sani giriwore karachiel. Yes. Kichako wuotho Vihiga, nyaka Busia, nyaka Marachi, Bungoma, Kakamega, Kitale, Mumias. Sani abandu wacho dhok achiel. Kendo chon mane ndalo Ford Kenya cha mane giwacho chiviri cha ne ko cheka sani chek malich kendo giwacho ni gibro oko kendo gibro kura kopore ni chance ni owewa wabro rita hinya mondo kendo ayud ng'ato mopuodhi ma jo Kenya te ohero. Emomiyo asebedo ka wabiro ka studio kaka biro tawacho ni telo ama position ma governor okay, in position mitugo go en ka tiegruok onego bed ni kanyo governors mabedo kanyo gin jok ma wayiero mwanyalo tiego gi kanyo bang' higni moko wanyalo chon gi joge manyalo bedo jalup ker kata ker wuon to ma wasebedo go nikech kwa wacho kawuono ni awete bang' higni 10 wado bedo president gineno Jeff Kinyero nikech ng'en mana ok nyatelo Kanyero nikech ka wacho ni Rasanga dwa bedo president kata ker higni mabiro gi ten gi ming'eyo maber nok nyatimore. Kisumu bende mna kamano. Nyaka wayier governance mwapango go mbele nikech kidhi ogendini mamoko kidhi Machakos kita kidhi Ukambani tinwang'o ni wan gi professor kata gi bwana kanyo wan gi Kalungi kanyo wan gi Mutua nitie kidhi Central Kabogo nitie ka jorita inwang'o ni gitiago joggi maka onge to nitie ng'ato wan waonge jo matiago. Emomiyo chance ni kopore ni okwayudo to ginyalo kawo kata higni 100. Gavana swagi tema lunya anza ok nyal. Ubade mabe temo to bado nyaka koro the class bopuonje Kiswahili. To mana Nairobi kai. Nairobi ka kidero kodhi miyo kura kaka wan jok muda Nairobi. Kendo wadwaro ni yao ugoko kendo ugoko kabisa mondo gondi ude sumbi kura ude sumbi bende nyako da kodo maber kulos kodo maber nikech adier makende en ni ng'ama ude sumbi piemgo en Sonko to gima nyako penjri ni Jeff kaka wan ilolu TV ka di mor ka Sonko obedo CEO kata MD malolwe inga matibwa mane penjo be nyako penjo to be wan oganda wanyalo mor ka Sonko ema koro en governor ma Nairobi ni otelo ni yaw mariek musomo maber ma odaka chana ni mage jok motelo kendo jok mane mbele be dwa mor ni Sonko ema koro telo no emomiyo watu wacho ni joluo modak Nairobi ka ni jodalawa kik ket kura nomiyo janeko moro ni mano kore madwaro mondo bed governor ma Nairobi. Ude sumbi nitie shida mabende en go kaka dhano ng'embe konyuol nitie shida moko beyo nyako bed go kaka dhano nitie rem moro be nyako bed go to ng'enyne sani aneno ni jok mochung' kaka governor ma Nairobi ka ude sumbi pod pek ni kendo adwaro ji owuoko mondo ogone kura nikech wan wanyalo wacho ni wan gi shida gi ude sumbi matindo shida moko matindo to waloyo wacho ni miye kura te to jokamba be wacho ni miye kura kamarum wan joluo tang'o machandowa shida moro kado wuoge gule sumbi to wabro ng'ise bang' kura to Nairobi ka ule sumbi manyale ero kama na inya winjo kai wacho ni obado okang'eyo ni Kiswahili cha nyaka ing'e kidwa bedo ker to ko wole ka wacho ni obado seche maber kendo aparo ni an chunya wedi maiye
kirango governance te osetiyo maber maingo osetiyo maber maingo kendo en ng'at ma ken tich to ng'eyo ni otelo ni jok modhier yes tich mobado tiyo Migori en tich mipuo kendo ok otiyo kata Migori kende kata kidok Kuria kendo vote kura mang'eny ma jakom biro nwang'o Kuria en nikech obado osetiyo maber Kuria en ni koro kogolo bado Migori bwa teri to nonoka ni wachie gi Waswahili matikenda ando wachano nikech ng'eny wadwa wacha dier wakonyore iko bado to ng'at wa yie Kiswahili chan kaka chanda solo ka yo bater ka ito fodo to bro koda weche wadhi ko gada ikorere yiero achiel kachiel ata wete maro mabeyo gi Kiswahili awiti tonge mano dhi yo bater kaito wadugo TV wacha kwa duri kine mararayo maimbi mtuwa mabende kore waranga chiel kaka Uganda dhi yiero mabende bro bedo tarik 8 dwe ni rimo mantiere gima duongo ko Uganda duto mondo wuok oko mondo mi oling ombula chaka rwati studio Anthony yuak maduong' mokalo ni mondo mi ji obedi mondo mi ogo kura mondo tana otobed mano yuak ni tire ni onage dhi dala wuok Nairobi kaisi wach no be en wach medier kawuono ka wuok ot to adhi kama goga wuoche rangi nitie nyako moro manyakisi mogo ga wuoche range to okayude tayudo nyathine kuri nyathine ma konyowa tapinyo nyathine ma muodhi kanyo to mama na ncho dhi dala nikech kura manokao makisi iwinjo ma ne ng'ama go wuoche range manuango ne tim to oyie ma mondo we tich motiyo no nikech nokao kura dala mondo gawa kura dala iwinjo nyathine magoyo na kura wuoche rangi iwinjo en nyathi mani university kendo Maseno is a second year tapenje to in tigo kura kanyo to wacho an register South B kura adhigo kura South B mama to dala nikech ang'o enogo kura dala iwinjo kaka gima timore mano jokisi kako pange tel moro wachona ni joluo oluor bedo Nairobi jomoko man gi kura doggo dala to en mondo wachni adiera makende kisomo muma kata kisomo Koran wacho ni sani matho Nyasaye mong'eyo kaka ibro tho Nyasaye mong'eyo kama ibro thoe Nyasaye mong'eyo to chieng'i kochopo ok inyal golo kata medo kata sekunde achiel emomiyo jodala kata muwuok jomoko wuok ne dala kalwenyo chakre bi jo Uganda koro biro jo Uganda bro chao kanyo ok bro na chao kuonde modake ka koro wawe kuru bedo jok moluor ni sama koro chopo ka hake makoro nego beni jiwuok oko njidhe go kura to ini kao bageni kendo ng'ek malich ni moko ting'o nyaka mesa koro dhiko nyako tindi kubni ni gidhi dala gin koro giringo Nairobi to gidwaro ni piny mondo lok mondo bed maber gidwaro ni ka mondo gidhiga Machakos dhidho mtoka to bed ng'at man gi mtoke wuon owachi ni en odhi gi ndege capacity no nyalo mana bedi ka wan gi jotelo maber moyier gi jok mose register as voters to ka jok mose register as voters ema koro tumo ng'wech odhi dala joma mabro go kura emomiyo akwayo jodalawa bedie uru ni ara nuwuok tarik 9 kusego kura to goyo kura komondi takodhi jotendwa mago nagi man Nairobi be koro nyaka wuog oko mondo bi studio kaka mage mag radio mondo gi wach mus gi jowa mondo jowa go kura nitie jomoko mabe dhi dala nikech nene gi register dala mago to yiengi kendo wamedo gi lwedo kabisa ni gitimo gi makare koro mage gik modwaro ni jowa owuog oko mondo go kura kendo sama dhi go kura
tegaga mayo kantie guma chandi tipenja penjan maya machanda pimna uru to ai kisego kura tiwu kaka babo noanyo nirito kamoro 400 meters from the polling station. Ero kama nya Anthony awinya ber kana gino ni Uganda winjo onge tiendere ingo ibede modigo kura kiselingo mbolo inyalo dhi achiel kachiel kuma ihero kata kelo the United States of America inyalo dhi ka iselingo mbolo. Anthony aneno ka Maraga mano jatelo maduong' mar doho nowuok kendo kwero jatelo ni oyo one independent institution wadwani watiyo gi chik kendo noyiero gi chike weuru siko kuwacho weche kuchalo jok mabwogo kata intimidate wa iparo ni maindi en wach maber. Ingeni Kenya ka kata pinje mochiw wan gi kidiengi adek wan gi legislation wan gi judiciary wan gi executive. Legislation ka manie koro kabura kane mi yudo member of parliament MPs kod senators. Executive ka wango president, chief, police, jo army, manon joka executive kon. Judiciary kuma Maraga nitie. Maka jok maloso chik oseloso. Boteri court to wacho ni bwana chik manolos kama. En makoro tego ji ka ji ni shida about chik manolos. Emomiyo jo Kenya nwabedo piny bo wacho ni ker to Uhuru Kenyatta emobed ker en makoro chung ni executive. Wach mar judiciary mano Maraga ka chief justice kendo nwaketo system moketi kakiyiero chief justice kakiyiero judges kendo mondi bed judge nyaka bedie nitie experience moro mengo kendo nwatimo ni gisironyu wacho ni bwana jogi to ler jogi gipogore gi Pilato jogi gisomo maber kendo kwarango records gi gisebedo ka gitiyo maber wacho ni bwana jogi nyalo judiciary. Member of parliament be wangen maginti kendo wan mwayiero iwinjo ng'ato ka ng'ato no mitije taseneno ka ji wacho ni judiciary nitie kaka nitie to jok mawacho go tich manwamiyo gi ni mondo gitim to tamo gitim nikech ng'iyo maber kata kwa golo gi kuma gintie bwatero gi judiciary to ko kati no se tamo gi executive podim na bedo tamo gi judiciary emi wacho ni wawiri uru judiciary mondo tijgi mondo tich manwamiyo gi to kanitie ng'at moro judiciary ka motiyo tije marach there is a process minyalo lu migolego amitere go disciplinary action talk threats ni wang'iyo kumidaki wang'iyo kuma nyathini somi wang'iyo kuma jaodi tiye wang'iyo kuma wadu mtie iwedege bo wang'iyo kuma tie wang'iyo ng'amigo ni simu mago threats ma ok bikonyo nikech kopore sani kawuono wagolo judiciary wagol bo wachno waonge to Kenya ka inyanene kaka lwenya go bedi moting nikech kopore ni koro amai kitach maber tebro dhi kanyo onge mage gik makoro jowa ma criticize judiciary ma onga shida magitimo onga kosa magitimo mano gitimo marach kabisa. Ero kana Anthony ni neno campaign mag jubilee no ka ker ne wacho bira ka ne okelo wuo mathoth e social media mano nyiso chief mano kambani ne un anyo ni okuti koda to kadiponi ayudo loch to abro deal iparo ni statement no bende en gima nego beni wuo kuom ker nyaka wachni kisungu wacho the strongest term kumbe mondo condemn makiwero wacho pesa ni pesa michulo chief assistant chief macho ni lo provisional administration oken pes ki the pico mageringo oken pes gimom mitiyo ga pico gimusara michulo go chiefs ko assistant chief oken pes ki pesa no en pes jaragenya makosetiyo kama tiyo ga to suro ngadi e machulo chief pesa no en pesi makisetiyo lolweka bang mwisho dwe kirango payslip ni to nitie gimro kanyo penga miluongo ni pay wai pesa ni machulo assistant chief koro kiko wach non en
pesa ta wuok fukoni kodwaro jok manyalo wacho loso kamano to dhi kama mangena kama Margaret Jaode med matiyo ni ema koro nyalo order left and center kamano nikech nitie chik ma chief assistant chief luwo ma kok gi luwo to be nyagol gi tich moto bae kata apiko mano migi nene ko migi mag campaign. It was for administrative purpose. You mean? To kendo apiko go okondiki nying chief ama assistant chief. Ondiki the office ma chief nigono. Emomiyo Uhuru kata Ker bende koritaya. Yes. The presidential escort okodhi go dala. Mtokni go okodhi go dala. Mtokni go en ma presidency office no. Ai gimoro bende ma okowacho no ni ka odwa deal kod assistant chief odwa deal kod ginade. Is it through the law or through the jungle? Emomiyo sama ng'ato kao singruok ni kao go tich momi gi jopiny to lweti makora cham mako chik miluongo the constitution of them lweti makora chwich mako muma kata Koran tisingori ni an jo Kenya abro tiyo ugu chike manukalo okabitiyo kaka jaoda wacho okaka nyathino wacho okaka kwaro no wacho okaka mama nadwaro gi chike mane jo Kenya ukalo kaja telo chako kendo kelo mamage moko mano okodhi maber kendo nyako wachi en kanyo tibof Ker. Yes. Erokamanya Anthony paro ni IBC oikore machalo nade nano ka gisinyiso ganda kaka gibro temo choro duoko koni kod kocha gero nini bende ni range ng'ama olony bende weche weko mag internet paro nade an kaka neno kendo kaka somo aneno ni gitemo. Yes. Gitemo kaka dhano considering the pressure mano ketnigi gitemo kaka dhano ting'eni pinj okinya ng'eyo ni ng'ato kalo kata ng'ato pok okalo kapok otime kendo bomake kaluwore gik magiseng'iswa kaka gipange kendo kaka nene ni polling station ka polling station ok dhi bedi jima kalo 700 aneno ni mano en mpangilio maber kendo kaka giwacho ni ka oseland result e polling station a constituency level polling station ka oselande bolande ni ng'ane Jeff oyudo kura achiel to Jaragenyo oyudo 5 ng'ino rumo mana kanyo koro kochopi constituency to constituency bende bro keto gi pamoja mana kaka no lande police station. Yes. Koso kanyo to di county gini okchiko ng'wech nyaka Bomas ok loke nikech samondi loke yuma to koro chike moko nitie manol kel manyien mamet kabisa. Yes. Nika in Jeff in returning officer. Yes. Mara polling station tigaje in mikauni atua tatua mikauni and so punitive minyalo chamo ganda committee for many years gini tiyo ken kaka chonja ma commissioner magoro bro take responsibility and in a one makilando gikinono in one machik bro didi kodi yamo mi awacho ni polling clerks kod the returning officers ma in the polling stations njodalawa kik ng'ato wuondi nitem gimoro ma yore gini nya hinyi mano time nominations. Yes. Mag nomination makat ne onge makana amela anwa kete yo ukora kendo watime marach kabisa. Erokamana inya Anthony wachni mogik ne oganda. An wachna mogik en ni gimomiyo wadwaro jotelo maber en ni mondo Kenya mora ocham hakine jabur ocham hakine ng'at ma puonjo ocham hakine ng'ata mondo ocham hakine ai nitie jowa moko manwengo gi piny to gin nyithindo wadwaro ni nyithindo odhi e school kendo gisom maber nikech mano that is the easiest way of getting out of poverty. Yes. Mara ariyo wadwaro ni police kuchunge ndara kata kotiyo tije to tije maratiro police kiktigo manego raia kaka waseneno katimore
to moko matimo kamano onego bed ni marketing court. Wadwaro police oti maber kendo they should have pride in their job. Kendo kuonde ma gidakie kendo gik ma gitiyogo mondo bed maber. Wadwaro ni nyithiwa modhi e mbalariany university gisom courses ma are relevant or courses ma ng'ato dwa loso pesa. Wadwaro ni borders ma kik watim biashara kod jowa malo matiyo lweny. Wabed gin jok matiyo mondo protect the borders of this country. Ok jok mitiyogo mondo jolokgo biashara. Mago emomiyo wadhi e yiero higni 5 ka 5. Waparo ni to ang'o mwanya timo, jomage mwanya yiero manyalo loko maisha wa. Jiralo awacho mondo wuog woko mondo udhi ugo kura, kendo kusego kura to warito jok mwayiero. Jok mwayiero mage jok mabro tayowa the next 5 years. Erokamano ahinya Anthony Agoni, erokamano maduong' ahinya kuom chopo achiel kachiel e Lolwe TV ka bende watemo rango achiel kachiel riwruok mantiere ka oganda dhi yiero ma tarik 8 dwe ni eri mana kaka osenyiso duto bed kama intie mana indikori ga jogo ombulu mondo mi iling ombulu mari. Kik irenge dhi kamoro amora, onge wach matek, onge wach marach, bedi igo ombulu. Bang' ombulu mari thuolo mar dhi kamoro amora ma idwaro chopi. Erokamano ahinya Anthony kuom chopo. Ageno ni kwachako luongi obiro yudo thuolo mondo mi otwage achiel kod oganda wa mar jogo. Erokamano. Follow back our returns.